Jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua onyiso jood bura kod senators nigi bed motang' kod jatend piny William Ruto e weche mag mibadhi kendo ging'e ni ponono ni gisechamo pes mibadhi to ok gibibet kod thuolo mayot mar weyo sire. Owacho ni jatend piny William Ruto ni kod lipodgi mokano matudogi kod weche mag mibadhi ahinya to wi omenda manomiyogi mana kaka Cynthia Onyango leronwa. E twak makende kod od fwambo mar Citizen TV otieno manyoro, Rigathi Gachagua ogodhoge piny e weche mibadhi masani gwere pacho kae kind jatend piny William Ruto kod jotelo mag siasa. Kaluwore kod Rigathi, jatend piny onge kod nyadhi mar luongo jo od bura ni ohero mit bilie ka en owuon ene dag mit bilie ma jo od bura nyodho. I share his views 100%, but he has no moral authority at all, absolutely none, to talk about corruption in parliament. Because he's the one who has corrupted parliament, day in, day out. He is the one who has taught parliament to be corrupt. In fact, there's nothing William Ruto does without paying money to people. Onyiso jod bura madhogi osiko ka jujni ne omenda mag mit bilie ni jatend piny pimo gi mos kod angoch tiang' kendo gibed ka ging'eyo ni lipode mag mibadhi jatend piny nigo kendo somo mos. William Ruto said he's a consumer of raw intelligence. He monitors all his MPs. You can ask me, I was his deputy. He has a file on each one of them. All this money he was bribing them, he has recordings. Ask me, I was his deputy. He has all these recordings for all these bribes, for all these things the MPs have been doing. William Ruto is a smart man. He knew one day these guys can shortchange him and they can abandon him. So he knows that next year there will be mass exodus. Oro ote ne jod bura ma osebedo kagajore kod mibadhi, ahinya to kokalo omenda ma owacho ni nyodho alwora mar od bura. Ni gibed ka ging'eyo ni jatend piny omako gi mafwanda, kendo ponono gitemo chungi chien, to lipode gi biro lwar e nyim duol makedo kod mibadhi pacho ka EACC ka ng'we kete. And he'll call them one by one. I hear you want to leave UDA and go to DCP. And go to Wiper. This is your file. Try. Next week you are in court. Same for governors. Same for everybody. Rigathi omako chung ni piny Kenya mibadhi okwako kendo kata buche michwalo e nyim jod bura ibole asoya eka jod bura kalgi. William Ruto pays parliament for anything that he wants to happen. The finance bill. He paid members of parliament 200,000 shillings. They passed the finance bill. They were in trouble from the public, and when things backfired, he turned around and threw them under the bus. My own impeachment, members of parliament were paid 500,000. Members of the Senate were paid 10 million shillings each to impeach me by William Ruto. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.